Pachoka Kenya Karate Federation biro bago yiero maggi. Yiero mane ochani higa mar 2019 chwal nyime bang' ywaruok nyenyore ka jotelo mamoko lemo gi sani moko kuomgi biro laro lemo mopogore opogore. Jokanyo sekta mag tukegi osekwayo yiero mondo mi jotelo mapok ochwalo dongruok mag tukegi thichoko ka jotugo bende dwaro mondo mi jogo ma osebedo ka chwalo dwaro maggi mi thuolo matayogi kuom higni 4 mabiro. Yiero mag riwruogno ibiro taa e bwo chike mag Sports Act mane okete chike mag higa mar 2013. Nah.